nade ka irange weche mag siasa thuolo mag jomatindo kata rowere e duond buche nyaka sani bende duondu iwinjo kosen duol miparapara ni nitiere Sani pod wanyagore mondo wayud space e mesa kaka jomatindo to a lot of those opportunities waneno kantie josiasa moko ma da advance personal political agenda moko mondo giket youths a basket moro ma gidwa negotiate go to one kaka rowere wawacho niya we want to be part of that negotiation. There will be nothing for us kawaonge watemo in different initiatives, the Youth League ka, a broad-based youth front. Wawacho ni wadayalo two-term no, nikech. A lot of the people in upper management gida kelo some sort of confusion. Kata Sani, ineno ka some of the legislators wacho ni gida the negotiation. Negotiation or crash, but uda negotiate gi a president ma you did not contribute to his victory. To katakaka broad-based no bedo formed no can through your doing ne wadhi ng'anyo wan kaka jomatindo kasto wa create some space for you guys mondo be negotiate so wawacho ni as custodians mar broad-based nikech wan Gen Z Emmanuel Kelo broad-based Kenya ka then it was chaperoned gi Baba Raila Odinga to Sani and under the stewardship ma Dr. Oburu wawacho niya ODM ka the only authority manyami or direction any direction ma regard presidential ambitions ma party ma regard anything to do with direction ma ODM nationally the flow from Dr. Oburu Oginga. All these other politicians ma just want to reinvent themselves nikech then they were used to Jacom Tingobad gi mondo jopin they just used to lie to the people they all give in Nairobi konyo Jacom Sani wawacho niya as youth we want equal and fair representation nikech mana agenda for a 10-point agenda 10-point agenda ma gisiko kagi yalo day in day out it onegwabed meaningfully involved a public life in all spheres of life and mwawachoka jomatindo we will not relent to Sani patika ka officials ngeni party officials moko temobedo wise nikech gingeni they don't have the popularity so gida align give voices masim ni gi oppose government mondo the public or pay attention to some of them are very senior politicians so I think mano en gima shameful kabisa to kuomwach secretary general ni nikech usene no kama no en lweny masebedo kagoyo since last year kendo kanye ma penjo mada penji mana Sani ka intire karkae imanyo lemo mane ODM makano nyalo penji karkanyo koso en wach ma imedo mana dhir kotenore kod kaka ODM onego bed ni tayo kod siasa ingeni Sani uncomfortable where I am as a party member and a delegate a party